Machiegni kendo Nyakaramogi, jowuoth mathoth mane dhi Imbo mar Kenya ne Pasaka ne omoko e kuonde idho geche kalure kod nok geche madhi e gwengego. Kata kamano, kuonde idho geche mamoko to wacho ni ohala ok obedo maber ahinya kopim kod kaka ne en higa mokalo. Ma en lipot mane olos kod Brian Nyilima kosome kod Jailieta. Ma en kar ng'ado tiko mag nyamburko mag Easy Coach ma boma ma Nairobi. Jowuoth okwamo. Giywak ni ne gichopo stesen no gokinyi to pok giyudo geche kata tok seche mathoth. Tulikuwa tumekuja asubuhi kujaribu kwenda Kisumu. Tumefika hapa saa 2 lakini hadi sasa hatujapata gari ya kwenda nyumbani. Gari zenye tumejaribu kubook zilikuwa zimejaa na sasa tumeambiwa tuongoje, lakini hatujaweza kuona hiyo gari. Na nilikuwa natarajia kusafiri saa 2. Moko kuom gino momiyo gideko e safachgi. Natoka Rwanda, natembelea huku Nairobi, lakini niko na familia yangu pale Kisumu. Magari naona ni ziko, lakini watu ni wengi. Kwa juu hivi tunakawia hapa, tulikuwa tunaongoja magari. Kato bedo ni thoth nyamburko ne opong' kendo chenro mag wuoth norochore e kar ng'ado tiko ma Country Bus. Jotich wacho ni geche duto ne ok opong' kendo jowuoth ne ok ng'eny kipimo gi nyasi ma Pasaka ma higa mokalo. Kalure kaka pile ka pile neni every years mwadhiga Pasaka, sani ok wayudo ji mang'eny kalure kiwango mwayudoga. Koro kata gache pod wantiego, ma kata ng'ama dwaro dhi wuoth pod nigi nafas. Ok wakoso geche ruok to jibe ok waneno molak gache ka. Jong'ado tiko e tesendno wacho ni pek mar ngima othiro ohand wuodhe mag nyasi ma Pasaka, gino momiyo ganda chano wuoth kidam. Johala bende oywak kaka ohala odok piny, kata bed ni ji okuothi, jonyiepo bende onge. Kazi ya leo ni mbaya sana, hata kama kuko na watu hawakuli. Watu wakuli sana juu, sasa watu gari leo imepanda, watu wanasafiri, sasa mtu anasafiri tu na jaju, pesa hakuna. Maisha imekuwa ngumu kabisa kwa kila mtu. Mtu alikuwa na jiweza, saa hii ujiwezi. En mana chakruok mar wuoth ne jogo madhi Pasaka kuonde mopogore opogore, ka wich bar biro bedo mano mar duogo tok nyasi rumo. Jailieta, Ramogi TV.